osiepa. Ba bwana ini pale bwana inti tindo tami. Ticho kotama bine anyisi omera kari nyiro foga makama ba. Okiwatie gima timone kusabia. Bia kari nyiro foma omera. Matigeni wo marat ni nyiro fo. Nyiro kofu nyiro fo na. Omera ba ngato be yo no lwarangolo kakare. Ba binge gima timore. Ngato no lwarangolo kutuma maonge kiyo. Mano tonge mato weriyo makama gije. Ngene bwana makama jomara. Ineno ngamiluongo ne nyako. Ngama madeni. Mago jomonyuoli. Mago to jomonyuoli nyakwa migi duo. Okinya wacho ni ya inyiri jomofo. Mani ngeni tanchal ni koro idani mondo mi bawa. Kanyo da winji kaenda kwa jopiny ng'uono. Kendo se ng'uona. Wach ni nyako moro. Nyako moro. Koro koki wuoyo. Nyako moro. Otimo ang'o? Omedo ng'awuok kaka nena ajara ugaidi ofis ka kalo ofis malo kache kora dwa dhi dala. Bado kiko bede mane chita. Awuok adwa dhi dala dong. Adhi anera wera. Kora kawo gari awacho ni nyara mahom ni ba kawo ne simu moro mar Nyatach. Gweng' taer. Gweng' taer. Jejonga asara. Nikech onge asara. Pok okwayaga. Ng'eni Janarobi ji oluoro kodonjo kanyo. Wato adier. Koro ka kawo simu moro ma nyona mos. Olwache ita. Mula mos. Adhi kadhi adonjo dala. Moko tunde gweng'. Kora tunde gweng' asorora the village matin. Yani asakam navigate kama ang'iyo nyithindo manyiri monyuol. Mabang'a manopong' matiyo kendo mondo moyomba mosenyombe mbelena. Adhi awang' adhi akaw dhako gi nyithindo 7 dichiel mondo amba yombe. Igole imiye double decker. Amiye double decker. Yani iluongo ne 5-seater. 5-seater. Adonjo mapok jodala. Mami mama ng'anya lomo ne pi. Okora dhi ng'eni nyaki bere ka zero kozi timo ni mano ne no ng'eni nyaki imbi bende oka zero na yeli kumi gole mbaka no die na ka gweng department tema wacho ine no samiluo Izo ni bwana imba nyisi gimoro mana nyako mono tindo dong poda oro waje iti sawa le kora gweng department machon akawo nyathi ng'eni samia town wayo luwi peso luwi de buoge gi stima town tiyo ng'eni ting'o msamiati itiyo omene pek ting'o msamiati ipek ofuki buk ng'ato ne wakora riera gi nyathi town okadhi aseko to town moro ineno rombo ka nitie town moro nitie madugne hotel moro nitie Kingsway mane bath ndara bu Catholic e piny kama akawo rawera donjo go nyathi ng'iyo korot kako wako ing'eni gini ba obudho nega adonjo kode you knew me with the you knew me with the lady you seduced long time ago and you the Gweng' Rega yes adonjo Gweng' Rega aya to ko yana sungore ng'eni idonjo gi you know you have to you have to show yourself. I have to show myself. You come from Nairobi. From Nairobi. You are Baninga. Yes. You go with the lady the hotel ndani. Yes. Koro yeni dadonjo. Koro umeanza kufanya poda. Poka go order. Asiso momento poka go order. Koro ngena penje niya. Jaber. Luonge na tie kwa dende kuri ngina do luonge to kwa pidole atize wewe pia unatumianga WhatsApp utaweza kutumia WhatsApp mimi kwanza kongi order mali mimi kwanza mniletee ginene soda mkwaju gine soda mkwaju man mimi kwanza niletee wet fry kuri ngena wacho wet fry ni kapoka odo ne chiembe then penje ni madam dinyalo tiyo gi WhatsApp unatumia WhatsApp ingejadwa na wende simba ma biro ma kelo ne as a surprise yes adwa miye koro ka penje madam odoke na ngami go abene jebi yandana madam odoke ni leta tu WhatsApp bila supu WhatsApp fry wait adu penya ni what tu hapa tuko na kinywaji
Baitie kikoko kone go beri luoga di tibu. Bana wana ne da kitija po. Agora não vou safra emojian. Hey. Nileta na supu. Ela veio com uma cama. Agora aí que é ba.